duto pacho kae michik mar keto tenge lowo mar gero kanise kod ute lamo mag Islam kaka yo mar miyo jotwech chiemb chuny. Chik makamano ne ogol kod jalup Commissioner General ma kuonde twech pacho kae Nicholas Maswai e kinde mane oyawo ayanga od lamo mar jo-Islam mane oger kod jochiw kony e kaunti ma Machakos. Ne olero ne miyo jotich mag ute twech kanyakla kod jotwech en achiel kuom lokruok madhi nyime kuonde twech ma pacho ka. Maswai bende ne ojiwo jochiw kony mondo osir kuonde twech e gero ute lamo ma kamago. Karibu Sheikh Juma Amir, ni wetu, imamu wetu. Eneo hili inshallah tuwe na primary schools zetu, tuwe na secondary schools zetu, kwa sababu hayo ndiyo ambayo tunataka kuyapeleka. Tupate katika eneo hili pia vyuo vyetu vya dini. The Kenya Prison Service is willing to provide land where we are able for those donors who wish to put up mosques and also churches. We are very passionate about this, and we are going to support them, those who come forward to assist us also.